Ing'eyo ni nwasiro ne wan gi baba malo. Tadieri nokobedo kaka nen. To ne jok manobedo disappointed achiel moloyo en an. Nyaka mokwongo wakwongo accept gima notimore. Namba ariyo nyaka wakwongo wachak wadwok ne Nyasaye erokamano ni pod owenwa go ngima. Gima danyiso nyikwa Ramogi Ajwang', chuny dhano ok nyal paro gima ok onyal accomplish. Chuny dhano ok nyal paro gima ok onyal chopo lekno. Yes, koro koponi ni in gi lek moro to ok ochopo kare e higa ma koro watieko ni. Ng'e ni pod en lekni. Ng'e mana kaka inyalo chope. Kano kochopo gi plan A, manya nena route machielo. Ibiro doga ka nyikwa Ramogi Ajwang' mang'eny kosedhi otemo gimoro to chuny gi ol, gijok, giwacho ni mano ok mara. Tibiro do kitemo nyaka nyadi uchiel, to kitemo mar 7 tidhi tiyudo lekni chande.